okombe dong pacho ka nikech kota zer kwele go pacho ka mano mapiyo kata wi mar Omondi K'Oyoo. Kaluwore gi gima otimore, wawacho ni gimoro amora nyalore. Because mondo ne wabed on top of pool mokwongo, pool A, en gima no kwa expect because ne wan gi Morocco, ne wan gi Angola, kata Namibia ok en tim mayot. DR Congo kod Zambia. Zambia ok en tim mayot and Congo ok en tim mayot. Omiyo kama wachope ni, aparo ni jotukwa koro gain confidence, gain. Koro gima timore ni nyaka gimeda tiyo matek. Erokamano ahinya. Omondi K'Oyoo, geno mane mantiere kar ka okombe dong kar ka ing'eni in kaka yudhe mantiere kar ka nitie joskundi mang'eny mapod nitiere squad masani bende mineno kar ka Grefas kata beni ane matugo ne Harambee Stars kawuono. To kama kora Harambee Stars ochope chande to anyalo medo chiwora matek kabisa gi nguvuna mondo koro kombe ne dong e Kenya ka. Nikech ing'eni sama wawuoye ni ndi jatugo ka jatugo nigi omenda maching $1 million. Kendo jatugo ka jatugo nigi 2-bedroom house mane kero promise gi affordable housing. Koro en genowa kendo en gombo marwa kendo wantiere kod miluma mang'eny ni okombe ni for the first time odong' e pinywa ka. King'iyo chien maingi okang' mokwongo bang' higni 38 ma Harambee Stars nogoyo okang' mochopo e stage mane gichope. To ochako keto gimoro ma wadugo wayudo ni kare gimoro miwacho ga ni international players ni kare dibed ni samoro bende thiro ga jotugo mabeyo madong' ga kar ka. Nikech king'iyo ng'eny jok matugo kar ka chan en ng'eni yudo ka jok matugo e clubs ma international ma ok tuge. Tiyudo ka ne giketo maino margi kendo ne gitugo gi chunygi te ka gidwaro ni mondo gin bende gikel that pride ne piny margi. Koro waneno ka adieri kare wan gi talanta maber to bende maduong' moloyo nyaka wagwero kamano ne coach. Nikech coach masani ni ndio osenyiso ni ong'eyo gimotimo. Yudo ka chien kacha mana kaka jatelo Wino ne wacho iyudo ka chon ni yiero ji kadonjo e sport kaluwore gi ng'ama ing'eyo kata weche mag corruption. Koro iyudo ka samoro maybe ing'eyo ng'ato in the sports ministry kata ing'eri gi coach gimoro mopogore. Koro iyudo ka in isoyie e squad nikech ing'e coach kata ing'e isoyie e squad nikech ing'e ng'ato e ministry of sports. Erokamano. Iwacho ni geno nitie